Mano chenro mar timo neno mar mosenindo jaod bura ma Kasipul Charles Ong'ondo Were madhi nyime e skund primar ma Karabo kaeto bang'e ibro kowe kar yueyo mare mogik yo kachien. Gie kindeno ogai mar obila Douglas Kanja koro kwayo jopiny mondo obed gi kwe kendo ochiw thuolo nokwach kich mar timo nonro ewi nek mar jaod bura Ong'ondo Were. Kanja bende okone jopiny mondo mi owe nyayo weche moko ma obalo kod nek mar jatelono. Jatend obilano nowacho magi e seche mane olimo kambi obila ma Kanga ma Kamkunji sub-county e buore Nairobi kama bende nolero ni piny owacho biro neno ni obila odak e yo makare. Tayari tuko na washukiwa 10 wako na sisi na tunaendelea kuwahoji. Mahojiano inaendelea sana, na nikasema ya kwamba wale wengine wanaweza patikana bado, hata wao tutalete ndani watuelezee maneno, na baada ya kutuelezea watapelekwa kotini na wote wanastakiwa. Kwa hivyo naomba mtupee nafasi tuendelee na hiyo uchunguzi yetu. DCI Mr. Mohamed in particular anafanya hiyo kazi under my direction ya kwamba I want a speedy investigation. A speedy investigation into that matter. Na ndio sababu tumefika mahali tumefika, na mimi nashukuru maafisa yangu wamefanya kazi na jambo ya maana. Kwa hivyo sasa wale washukiwa ambao tuko na wao sasa uchunguzi inaendelea zaidi, ndio kuweza kujua huyu alifanya hii, huyu amefanya hii, huyu amefanya namna hiyo. Hiyo mambo ya kuna mkubwa ya serikali mahali anaweza kuwa, hiyo ni porojo tu. Ni porojo. Yangu ni ile mimi niliwaambia jana. Mahali hiyo ndio tumefika, si kweli? Wakati nilipeana the status of the investigations. Governor Masia